Ma en duond onagi. Ma en duond onagi. Telo josiasa kendo watu wakodgi kanyisi wanito ang'o gima gisetimo ne oganda, ere kaka gise mulo ngima dhano, to en ang'o mabende de gigomb timo ne oganda. Ma yudore mana e chuny Onagi TV, adundo jadi. Mana kamano nyokora mgajwang kamora maramentira kauthulu makende marwaki chenro madondo nagi chenro makelene kacha chakre chenguk tich nyaka cheng tich abich kama okwongo da kauthulu makende magoro kamano madonganya ne obongo nyaka laga nyasach folo ge piny mami wakinde machalo koda kamande mondo mochako rum chenguk tich mabende wachako godo juma nyokora mgajwang ma tarik ang'wen dwe mar abich higa gana ariyo kod piero kod auchiel kwa dhigo mbaka kawuono wamol nyaka chow gwego mag kado kwa bende wago mbaka ne to sombo mag vocational training colleges uchalo nade kata mana wechego mag jok mabende koro somo tije mag lwedo nyokora mgajwang wadhigo kod mbaka kachiel kod jakom telo ne nyithindo matiegore e skunde go nyokora mgajwang wakande kachiel kod migosi Victor Odhiambo Gongo ma en kacha jakom mar jopuonjre mag vocational training mayudore Kisumu County mangima kamoro maramita kothul makende mondo mi arwaki mondo mi wago mbaka kodhiango ni to chalo nade bende wechogo mag kao
ombulu ka bende wakayo yiero mar higa manyien. Wadhi ng'eno kacha bende ni to mba nyithindo ma bende dhi e skul gi siasa to chalo nade. Mata ichoni en Steve James aka Nyakwane Ronyo One. Luwe Facebook pages mago Chuny Onagi TV, TikTok Chuny Onagi TV, YouTube subscribe and channel marama Chuny Onagi TV ka wachako chenro ni yono machalo koda kamandio ilongo ni Jakom. Yes. Ichio nade woluo. Achio mabero wadwa Steve. Yes. Amor kabisa kuom chopo chenro ma Chuny Onagi TV okinyi machalo koda kamande mondo mi watwagi kendo kwadhi twak achiel kod oganda manyiso gi ni to chalo nade. Mae kamera mari akaw thuolo makende mondo mi idonj twak imoso janeno. Erokamano mokwongo agone Nyasaye moloso thuolo machalo kama mondo achope Chuny Onagi TV odiochieng' ma kawuono. Wasegombo nafas machalo kama kendo une the first station moango miyowa thuolo mondo wang'is gigo matimore e vocational kata kuonde mitie tije mag lwedo. An iluonga ni Victor Odhiambo Ngogo, onyuola e Nyando sub county e Kabonyo Kanyagwal ward. Ajapuonjre mar Akado Vocational Training Center. Akado nwang'ore e Kisumu East, Nairobi Road, machiegni kod chiro manyien mar Molem kanyo. An japuonjre matimo tije mag gedo. To odiochieng' ma kawuono arwako kondo mar chairman mar Kisumu County Vocational Students Association. Ma emokela ka odiochieng' ma kawuono. Erokamano Aero kaka giloso muga. Yes, kawuono arwako kondo mar chair. Yes, I'm the chair. In the chair. Yes. Gini gine nyaka donje japiny ni ne jatelo bwana. Yes, yes, I'm the chair mar 28 Vocational Training Center in Kisumu. 28. Yes. Yeah, Vocational Training Center in Kisumu County. Ma in Nyando wan gi kinyalo yiena mondo mi awach gi piyo piyo. Yes, Nyando constituency wan gi Lela Vocational, wan kod Withur, wan gi Kochogo kendo wan kod Ahero. Ka wadonje dalawa mar Kisumu East wan gi Kiancha, wan kod Obolo, wan kod Akado. Ka wadhi matek nyaka piny mar Muhoroni sub county, wan kod Kigoche, wan kod Koru, wan kod Masogo, Nyang'oma e dala mar Koru kanyo, dala mar Muhoroni. Then kwa the Kisumu West, wan kod Barmathonye, wan gi Kadongo, wan kod Sabako kod Wachara. Mano ka wan e Kisumu West. Then wadhi nyaka piny mar Governor, piny mwalo Seme, wan kod Chua, wan gi Kitambo, wan gi Lunga, Mariwa kod Nyabera. Aparo ni owadwa awacho ni gitain Kisumu Central, wan gi the biggest vocational training center miluongo ni Rotary, moting'o nyithindo moktini 3,016. Mano January intake kende. Erokamano. January intake okawe siling nyithindo 3,000. 3,016. Yes. Kwa mbele kanyiso ni to courses magi mabende samoro koro itime kuonde tiegruok. Kuonde tiegruok mag lwedo owadwa Steve, watimo courses kaka watimo ICT, weche mag lony makawuono. Mar ariyo watimo electrical, tweyo weche mag sitima koni gi koni. Mar adek watimo fashion and design. Fashion ok twengo maniluongo chon ni natera umo dhi twengo. Auma somo charan. Na uma somo charan. Wan jomolony. Watimo fashion and design. Mano be temo. Then watimo iluongo ni beauty. Mano loso kogno maber, kinyalo losni koki maber makata kidwa dhi nyarus ni moro. Mago yudore mane Vocational Training Center. Then wadhi e gimiluongo ni food and beverages. Food opogore reyo. Wan gi food and beverages and wan gi service. Service en ngama miyo ji chiemo. To food production en ngama nie jikon. Mano bende wateme vocational. Then wan gi MVM, motor vehicle mechanical, jogo maloso weche mag gari manyamburko. Wan godo vocational training center. Then wan gi weche mag welding, wang'o gik moko.
mano bende watimo e vocational training center. Then wan gi gima iluongo ni plumbing, tudo pi, otogoro mag pi koni gi koni, mago bende itimo e vocational training center. Then wan gi my sector ma ero kabisa iluongo ni building and construction, gero piny, mano bende watimo e vocational training centers. Then wan gi agri business, pur manyasani, mano bende watimo e vocational center. Koro mago gin achiel kuom courses mitimo e vocational training centers. Kapenji kapok wadhi e tendi, gin puonjruok mage ma bende samoro nigi nengo kata ma ka nyathi osetieko gino ma bende osomo to nyalo yudo tijno e yorno mapiyo mok deki. Yes, owadwa Steve, erokamano kuom penjo no. Gino kata courses man gi nego sani are the engineering courses, the electrical, MVM, building and plumbing. Kendo ok ni agoyo courses mamoko, but I just support others. But magi gin courses man gi nengo nikech kata ino wadwa Steve, nyathini kiny gedene, nyakwara be idhi gedene. Koro courses machalo kaka mag gedo, en iwuok oko, kiwuok oko e gate mar Akado, kiwuok oko e gate mar Rotary, kiwuok oko gate mar Masogo Waware, tiyudo mana ng'ama dwaro ni mondo timre nade, sink ne udinore, mangiso ni en tich man gi market sechego. Let's go to electrical. Advice jo mang'eny mondo some nikech ot kama wanitie ni aneno kotud sitima. En ok rit mondo ng'ato bi ondiki. En landi kamudake ne mibiro winjo ni stima okethore, ise mana yudo tich. Mano gigo man kod nengo. Wan gi MVM man loso gari. Nigi nengo moloyo gimoro amora. Ibiro penji e gweng' kaka taka gach ng'ato kethore. And I can let rest in peace the late Magoha. Owacho ni kinde moko nomanyo ja plumbing dala gi mondo tudu pi to notamore. Inyalo many makanika e gweng' ka gari okethore matamre, to ka in kanye somo makanika ok nyaka idhi many tich Nairobi. Tijno in go kanyo. Koro they are the best courses man kod market sani. Jogie sani gosi iluongo ni Ogongo Victor chairman. Yes, Kisumu County Vocational Student Association. Ine jakom nyaka gi sani. Nyaka samwa bede ni poko wila. Gi sani to nyadi ng'eny yudo ka bende vocational training centers gi ji osebedo ka chagi ahinya. Ma bende koro kata ka wuod ng'ane kata mana nyar ng'ane odhi vocational training mondo mi okawe somo machielo ariyo adek to kae ka ng'ama nigi nengo. Gini bende chando ma chandowa emomiyo ochunwa mondo wamany stations kendo wamany kuonde minyalo winje duond jowa nikech ang'o, we want to come up with the alumni team, jogo mosesomo vocational. Example, let me say my friend Kadiang Electrical. Kadiang is a product of Polytechnic. We want those people to come up. Wadwa map gi mondo giduogi chien mondo ging'is oganda ni vocational ok en kama koro nowene illiterate people. Vocational ok en kama nowene joma ok nyal ni wachok jogi wadhi kanyo. We momi wawuok oko mondo mi wakel awareness ni this is now the right place to be. Mopogore gi machoncha ke sirikal bi osekelo somo manyien manyasani mabiro ng'isi mbele kacha kwadhi mbele kod twak. Koro ajiwo ji kik chuny gi nyosre kae ma ji duoge te nikech manager kata ng'amo somo weche mag engineer. I told you kane pod wan oko mar kamera. Odhi duogo ir jalwedo manyo Akado, manyo Kandaria, mano Marewa nikech ng'ani man gi skills at hand. To mane midwaro sani nikech employment onge. Kata Kisumu County ka onge kama inyalo ndike ji kawuono. Mane gima nyalo wacho. Ineno nade un jogo mabende koro somo mbalariany kacha kachiel kod jogo mabende koro somo skunde mabende samoro kata mana mbalariany universities moko bende koro wacho chela ria degi kata mana romo magu acha moro samoro nyalo betie koso unono ka bende un gi chia moro kaka kata ng'ae moro bende nyalo nyiedho ne oganda. Yes, mano ipenja maber bwana Steve kendo mano no konya kane attachment. And there is a colleague of mine who is our organizing secretary in the association, Brighton Adeka. Or the attachment kibos. Orado gi joma oa university kobedo kani attachment. Owadwa Steve okayanjo wago bo kachagi. Ti yudo ka ng'acha koro knyal timo practical.
Koro wan bende wan gi nyadhi kata ka wan e romo ni kata bed ni joka noyudo A-, joka noyudo B+, manodhi kucho, to they cannot do the practical thing. Nyadhiwa, and we are the best of the best. We can do that thing and we can explain what foundation is and what is the superstructure and the substructure to waketo gine tem maja university ok nyal timo. Mano nyadhiwa ni wan wanyalo timo gicha to ok ginyal timo. Gin bende gichayowa nikech gineno ka sombwa ni piny, nikech seche moko gin jo class 8 dropouts, seche moko gin jo form 3 dropouts, but nyadhiwa kaka jogo matiyo tije mag lwedo ni skills to waloyo gigo kabisa and we can do anything practically. Erokamano maduong' ahinya kochopo kuma wechego mag job opportunities kata bende ka bende sani bende ido ka courses moko bedo sponsored, oganda moko bende itero oko, migawo mag sirikal bende timo achiel ariyo adek ne nyithindo. Vocational Training Center kande bende wan gi jogo ma bende samoro wuok ma bende koro chiwo kony kata mana tero jowa ma bende osetiegore loka kana mana miyo gi tije achiel ariyo adek. Sponsorship bende nitiere kuonde. Mane momiyo wabiro ka owadwa mondo duondwa winji. Iwinjo duond university associations, the colleges association. To wabiro ka, but I want to thank the county government of Kisumu. Gisa partner with other partners. So far the Canadian in Akado. Gisa partner go kan the Komundo in Akado. They are in Akado, Katito and Sabako. Gise the kod jowa maber. Kendo gise losone jowa yo maber. Man, there was a time mana chiel kuomwa in agribusiness department nudu thuolo mondo me odhi oko. Mano wan, I can thank the Kisumu county government for the kuom loso kata kuom manyo patas musebedo ka chung kodwa to oko to pok odu thuolo mar dhi ahinya, and mani okang' makoro wabire sani nikech in America or in UK iyudo ka plumber ichulo after 1 hour $1 mang'eny. Koro wasaingo Kisumu County, wan wasaingo Kenya nikech we are now qualified. Wan koro wadwaro mana yudo yore jotelo maber manyalo miwa yore mondo koro wadhi oko wadwa titije ka mondo waduog watem neno chien ka owadwa Steve. Ogongo nitiere ywak ma bende samoro jopuonjre ywaga ni kata kudhi kuonde mag puonjruok vocational training jopuonje moko ok puonji. Yes. Mano nitie owadwa Steve. Chandruok osebedo so far. Anyalo wacho ni mano en chandruok manitiere all our vocational training center ok ni ok puonji, watin kod jopuonje, and we urge the government, wakwayo koso kuchudi, wakwayo chudo kanya biro bire, wakwayo sirikal mar Professor Anyang' Nyong'o mosetimo maber, osekelo face mar vocational, moselosonwa graduations. This is now the third graduation. Wan bende oloso wa kodhi alowago. Gima timore ni watin gi jopuonje, ok ni jopuonje onge ni jopuonje go lazy. These our teachers are doing best. Mane momiyo athuon kawuoyo ka nikech ang'eni ogongo samoro nyalo wuoyo kaka jakom mondo mi ber institution. No, nyithindo to hinyore, wacho adier. No, owadwa adwa nanyisi adiera nikech I'm here for the welfare. Wambe wan ka mando nyiso jopiny to bende nyithiwa man die vocational training bende gido puonjo yono makare. Mano e gima watimo nikech ka wagolo nyathi odhi attachment, wan gi nyithindwa moko mane Grand Swiss Hotel, wan gi moko mane tiere Kisumu Hotel, wan gi moko waluwogi to duoko maduogonwa kononwa ni umiyo wa nyithindo maber. To dipo ni jopuonje wago richo wadwa Steve, oka protect the county government of Kisumu, but awacho gima timore kama gitime marach babiro koni. Ka waoro nyithindo attachment Limumba, Makasembo, report majoka duogonwa ni miwa uru nyithindo kendo mangiso ni girado gi nyithindo motiege yo makare, and I want to go ne so far management japuonja Mr. Robert Okumu is a very good teacher. Man is just an example. Koro nitiere challenges mabiro wacho, but on teaching to jowagi temo. To kara ywak ma janyuol to wuogi kanye. Ywak mar jonyuol vocational unless kisewinjo moro kamoro, but pok awinjo. Ogongo dongine school to winjo gigi. Tin jakom ma nyithindo jonyuol ywak.
jonyuol pok awinjo kama oywak e weche mag puonjruok. Giywak e weche mag ang'o? Tabu ma wan go gi chandruok ma hinyowa kabisa ni the government of Kisumu timo maber kendo gi sponsor nyithindo mondo som e all the vocational training center. Kata sani kiwinjo the station masogo waware lando ni the first nyithindo 10 mokwongo donjo idhi chulnegi fee nono gi skul. Mano ber county timonwa. Challenge makoro wan go ma jonyuol be ywake, owadwa state mondo nyathi otim penj nikech pes penj iore direct to the portal mar jo exam. That is the challenge. Victor can stay in a cadre for 4 years nikech pes penj otama. Mano ywak ma jonyuol ose-ywak ma gidwaro ni the government to come in mondo giyude kaka inyalo konyo nikech wan waonge kata help wood mama. One vocational wan waonge help. Wan mana gi basari no. To kaka last year jopuonje wan osandore kata skunde wan osandore. Skunde man gi feeding program no chandore kabisa nikech ne ng'ato ne oter county government e court e weche mag basari sandango mano ochungi mano ok okel the whole year ka onge capitation and other grants ka onge capitation kod the partners to kata vocationals dolor nikech koro pesa mawuok e county kadhi kata ne onge ma this year ema paro ni court no yie kore the miwa pesa and na ng'isi ni kama county timo marach tabiro wacho this year the problem en ni the county government no sechulo the scholarship ne nyithindo mag the high school to vocational skin yepo kiny to wanto basari to poko chopo ere kaka kiny japuonj ne yaw school ere kaka kiny ochul jatedo ere kaka kiny ong'iew material onego gimiwa first priority nikech one we are their products one kwa dhi maber to gidhi maber as the county. Kamano wadwa. Erokamano maduong' ahinya koro Mgajwang'. Wan kande kaachiel koda iluongo ni Jakom Ongongo. Ongongo Victor. Ongongo Victor. Yes. Nyiswa ni tere kaka nichopo mibedo koro jakom mar kuonde tiegruok gi te. 28 ine miwuok kaka jakom. Yes. Kisumu County Vocational Student Association paro ni nobiro nwa samane kadonje tiegruok to na bedo piny wan gi some like-minded people, my brother from Rotary and a lady from Kandaria and Mariwa. To na wacho ni yawa moving forward ka inyalo penjo Gladys Wanga ni nosomo kati ni is a product of Kisumu Girls. Iwinjo Lagaluoch is a product of Kisumu Boys. To one kaka jogo matiyo tije mag lwedo ang'o mane parwago dong wanyalo yie to record mwakel gimoro ma unique machieng' moro wanyalo dok go chien to mondo wapar godo joka as giving back to the community. Mano e paro mano biro na omiyo na rally all the 28 vocational training center and it was not easy work. Ne nitiere blockages mang'eny nikech some of the managers no neno gijo as a political tool midwa gogego. And our first meeting ne wa keto at Akado. The first meeting respond was 18 vocational training centers, 10 no ignore. The managers no tamore. Wacho ni to mango ma joge dwa chako ni. And yet ko lungu bura machielo marewa 2022 vocational 26 vocational responded. And ne watimo yiero mondo ang'owa ne wadwaro mondo walos alumni network makata kiny kakoro wawuok e vocational wanyalo duogo chien mwamake bad nyathi moro nikech wang'eyo pain man kacha. Mane paro manomiyo abiro gi gini mwaloso this thing. Mar ariyo wadwaro as the vocational ne wadwaro mondo watim mapping mar youth. This is a movement. Wadwa timo mapping mar youth kwa timo negi awareness kendo wadwa nyiso jopiny ni kama kore dhie gi jomo fuwo magi joma riek kendo jomo ng'eyo kuma dhiye. Walando kendo waselando kamoro amora ni vocational tije mag lwedo gin a way to go. Koro wadwaro ni joma biro bang'wa gidonjo ka gisetieko school to gijoin wa kacha, ka gise join wa to wa come back
wakonyo chandruogegi nikech koro wan joma nyalo, people like Kadianga, wan gi ji mang'eny ma koro nyalo. Aya, wan gimomiyo ne wabiro ka, the job opportunities. Wadwa Steve, ok inyal dhi kwayo tich kendi. To ka un gi a force, ka un gi a movement, mane wachako, wanyalo champion for our students, right? Ni mesa ni, muwene, vocational, to umiyo slot mane. In terms of gik migero Kisumo kagi. In terms of contracts ma county government biro miyo ni. Nikech ka ok ginyal miyo wakata contract, mangiso ni gipuonjowa for nothing. Sorry to say that. Mae momiyo ni wabiro gi gini mondo watema. Aya, wadwa timo gimoro iluongo ni recognition of prior learning. Nyuka Kisungu no tek. Oduong. Tiwache gi vocational. RPL. Magi gini jogo. Baba umoro manosomo charan dala. To kambi Kibos dware gi certificate. Koro jogi walando negi. Wadwa kelo gi institutions machalo kaka Kado, wakelo gi Rotary, wakelo gi Marewa, wakelo gi Kiancha, wakelo gi Karateng, wakelo gi Kadongo. Gini muro gi amuro wadwa. Gin kose murgi, gimuro gi amuro miyo gi certificate, to koro kambi dhi ndike, nikech kambi nyaka ndiki ka in go boke, ailo boke na mar Kisumu County Vocational Student Association. Mago e gik manomiyo wachako gigi. To wach mogik, gimomiyo ne wachako gini, ni youths must be put on table. Youths from all across Kisumu County. Mesa mwadhigo mbele ka. Mana kaka na koni, this is a movement. Gini bende nyaka gibede mesa. Wang ni onge ngama wuoyo ka waonge. Mesa mi wuoyo no wan bende wuoyo. Nito governor manyien. Wan kaka Kisumu County Vocational Association. Idhi timo nwango. Nikech wan gi paro moko. Mawabiro ng'isi ka thuolo yie na mbele ka. Mwadwa timo nikech youth are the strength. Youth is the wealth, and youth are the drivers of future development of the county. Only if they are equipped and empower, and you empower them and realize their full potential. Mae manomiyo wakam up gigini, wadwa kelo jowa machiegni mondo wadog chien. Wabwa ting sikunde kwa sea. Wan bende nyaka parwa ni Victor moro no soma Kado. Gimoger ni oger gi Victor tinde ni kamoro ni Naivasha. Nikech wan ema koro wagero piny. Tich koro onge, anawuoka Kado, taka uka biro na, tachiko gole mumba, adhi pimo, adhi gedo, aketo block 9x9. Kamano wadwa. Erokamano Victor, erokamano maduong' ahinya. Wadaduogo ba wadhi e break matin kang waduogo wadhi chako gi idhi nyiswa ni to ang'o momiyo kane rally ne biro noduong'wa mesa. Nokao kosa nowe. Medikete mana chuni nagi tim nikoro mga juangwan kande kacha kod jakom mochung ne kacha jo tiegre mag weche go mag lodo kata mana vocational training modore Kisumu County mangema nikoro mga juang kendo wago kode mbaga kandi konyiso wa ber mar somo kuonde tiegruok machalo kod kama nikoro mga juang kacha kod bende migao mabende gichako manyien ma Student Association nikoro mga juang riwruogi noto dhi chalo nade nikoro mga juang pono nigi penjo kata mana go simu kata gi namba sim nyalo yuan wetol kacha to wiki kwil bende mar luwo wa Facebook pages mago Chunagi TV, TikTok Chunagi TV, kati subscribe e YouTube channel mar Chuny Onagi TV mondo me yud gigi duto tegi kukumage. Wadugo bang samachuok. Thank you. Ma en duond Onagi. Telo josiasa kendo watu wakodgi kanyiswa ni to ang'o gima gisetimo ne oganda, ere kaka gise mulo ngima dhano, to en ang'o ma bende degigomb timo ne oganda. Ma yudore mana e Chuny Onagi TV, adundo jadi. Looking for furniture that speaks comfort, style, and strength? Welcome to Kolweny Furniture's Kisumu, where quality meets affordability. From elegant sofas to strong beds, stylish tables to modern cabinets, we've got the best furniture to turn your house into a home. Enjoy great prices, long-lasting durability, and reliable delivery services right to your doorstep. Why settle for less when you can have the best?
Visit Kolwany Furnitures Kisumu today. Call us now on 0716-520-294. Kolwany Furnitures Kisumu. Built to last, price to please. Ma and Dwond Onagi. Mano kurom gajuan kamora mora mintira ka utul maken maguniro kamano maduong ahinya ne wacho ni pod wuok telo mar ariyo to dhi kawo kacha pachi ben ponono ni nyalo go sim mondo mi wayud pachi kacha ni kurom gajuan wan kacha gi namba sim waketo mana wang jowi kanyo ero kamano madongo ahinya kuom kete mana chuno na gi TV wan kande kachiel kod Jacom iluongo ni Victor wache kaka en kurom gajuan adhi chako kachiel kod somo ote maja neno wan ka giluongo ni Lintis mako chieng mano nyanya era modak mana loka Australia. Yes. Embe ngeno nyalo kelo kaja kony mopogore. Owacho ni or just say facilities remo mano direct debit onge ng'ama iketho nyinge. Nono ka okidwa wacho ni school midhiero ng'enye kacha. Kore Facilities abro wacho in challenges. Kaito wan gi Nyariro Dickson Jr. wacho ni Mr. Victor nigi wisdom puoch gi pak wuod luo. Kamano agone ero kamano. Yes. Mano Nyariro. Then Madam Lintis mako chieng' dende ni Madam Presidente wacho ni interesting. To akdi maber wan gi Edwin Gore mano be alumni machulembo boys. Kindo do chungu kacha mbunge wasema wacho ni Victor omora kabisa. Yes. Victor omora kabisa. Agone ero kamano. Especially passion man godo e course motimo no. Keep it up woodluo. Thank you very much. Aja gedo. Iwinjo nade? Awinjo kamor. Ka Uganda paki. Awinjo kamor. Because I'm a product of vocational. Amor. Imore? Yes. Then anka gilongo ni Charles Luanga. Wachini mwalimu Charles Luanga from Nyakanyamira neni. Charles Luanga from Nyamira County, Kanyerere basement area, well-tuned, Monday edition, well done Nyaore, Sylvia Mora, Lavi Kwamboka, Jacqueline Kwamboka, Rafael Misuko. Together we can. Asante sana urwako jogi kacha. Kaya tuwan gi Nyariro Dickson kanya bende kuro urwako ji kacha mupogro nkore mgajwa. Wan kacha gi namba sim. Mabende wan godo kacha nyalogo nwa sim. Namba mano nabirio angwena deka uchela birio adeka beach ario adek 0743673523 mano namba mar sim nyakura mgajwa. Mabende kunya logo nwa kandi mondo yud pachi nito chalo nade kapod wan kandi kachiel koda ilungo ni Jacom Victor Gongo. Yes. Noluongwe table meeting kama bende wan kacha gi rally mane biro mar linda mwananchi manotimore wige mokalo kacha. No wan gilinda ground gilinda mwananchi. Yes. Owinjo nino luongwe mesa mondo miwuo kacha. Yes. Nyise jopiny ni to ang'o mane timore? Wadwa Steve, gima nyalo wacho ni adiera mana gimokela kaka wuono ni tiegruok mar tije mag lwedo kata vocational levels piny osechayo. And achiel kuom jatelo moro emosebedo ka sirowa kata okanyal wacho sirowa waseradogo kendo sego kodwa mbaka. To luong mar linda mwananchi gi linda ground to ane mana receive call ni receive call kwa ground kose wananchi kwa kanya receive call from ground
Linda Ground. From Linda Ground, Linda Wananchi. Linda Mwananchi. Yes. Mugu ni simu. Ogona Simo is a very senior person in Nyalenda. Okanyal wacho nyinge. But what I told the guy, ni wan joma dwaro. Okinyisa no go ni simu nade Victor. Simu manogonwa ni dwa ni mondo wa join the team. A rally mane dhi bedo kanye kibos. Yes. Ni can I mobilize the vocationals mondo wa join the team. To ni mobilization ne team. Mobilization ne team. Ma kweth manono chantie jok mano bedo mobilized. What was Steve siasa is mobilization. Siasa and mobilization. Each and every siasa onge ngama nyalo dhi ni no. Ma emomiyo one was stick ni ma emomiyo one wadwaro mondo wajiw kijende matendo nikech wane mitiyo kodwa. Wadwaro mondo wajiw ji matendo mondo odhi otitije mag lwedo. Steve ka gedo Limumba Muga tiek na call ni monde alafu adhi kanyo. Yeah. Call ni dwaro mondo mobilize the youth mondo wadhi e Linda Ground. But I told them ni one kaka one two term. Mana pa nigi mane dwaro mondo minyangisi. No wewe nango no kudwa dhi nango. Okwadwa dhi adhi rally to no gima rally timo no ere rachne. No, iwacho niya ka ok idwar ng'ato to ok idhi kama entie one. Kata idhi kama entie tidhi ling. To ok idhi kama entie ma gimoro yudi. Idhi penji na ang'o mane otimore nade. Ang'o mane oteri kanyo. Offer no kugao. Offer ne okwakawo. Offer ne rom nade. One offer, the amount was not mentioned. But ne ntiere. Mano to kone ne nitie, but was not mentioned. Itamo nyithindo yudo pesa. No, we are focusing. Mondo wabed modich. Mondo kaja siasa kindwa manya. To biro yudo ka ane 9th floor. Achwado ka bicha moro. Koro ing'eni mondo ng'ani bigola ka Steve. Na biro dhi one term. Biro bedo matek nikech an ng'ama koro biro gogo nengo. Ok inyal gola saa 4 kasechako tich. Koro ne ok wadhi nikech wan wasero sirikal. Nikech line marwa wan weche mag gedo wan koro kelnwa gedo. Mar sirikal chalo ni ne chwe mar offer mar sirikal ne bet chwe matin mondo megi kodhi e rally. No, we were not given offer. And yet wan ji ariyo adek kende maparowa. Vocational mana kaka nang'isi chowadwa. Wan joma parowa onge. Mane momiyo wadwa wuok oko. Bongo dong wilruok ne nitie, mi hata mi. Ne onge jatelo. Jatelo ne nitie. Aye, okanyata. Koni to kidwa yelo. Okeko ne the late no kelo democratic right. Mang'ato nyalo yie gimoro amora. Anyalo yie, but there was not offer. Nikech akwayo kaka wan jo vocational, we are the beneficiary of this government. Nikech grofni makage wane mwagero. Wajadiero gongo. Percent mamalo makage nyithindwa muwuok e vocational training center to pod wadwaro namba mang'eny moingo kanyo mondo wadeje mondo kik ti kodwa gi siling 1,000 nyalo wito gongi mani. Ino gima timore kacho gongo yudhe mang'eny wacho ni gionge tich to kineno bende samoro dodo ka yudhe bende wacho ni gin gigo mana one time keto ka gin gin ma bende samoro Ker William Ruto sekelo pacho kandie giwacho ni tije onge. In achiel kuom jotend rowere ma bende pod ni e mbalare pod ni e kuonde mag tiegruok. Inyalo wacho ni un sirikal ni uneno ni odhi kodu maber kose chalo nade bini jok moke mokne gima timore kose ang'o mok timore ka. Anyalo wacho ka ok aluor ni percent matin ema sirikal pok otimo maber, but mang'eny so far in Kisumu County wan osetimo maber. Pod abiro mana duokie duoko mine ni gola cha ni wan kaluwore gi tijwa wan osedhi kodu maber nikech anyalo dhi Limumba ma wuoge contractor mang'ise ni nyithindo amariwa 10, nyithindo akatita 10, nyithindo biro ake ancha 10. Adwaro mondo nyithinda gi odonj ka to tim attachment. Jomoko nyalo ywak joma indiko tich kake umonde kitich ni ng'ado mang'eny. But wan kake jogo ma tije mag lwedo rais osedhi kodwa maber. Mae momiyo waparo ni kagedo gi rumo, kagedo gi biro rumo. Koro walos yore makori dwa terwa go oko mondo abed manager on my own.
Mangiso ni wan kake wan wa support sirikandeni. And we support the leadership of Dr. Raymond Omolo. Kech osebedo machiegni kod youth kabisa. Koro wadwa no chuo koke vocational. Osebedo machiegni kod youth, but osebedo machiegni gi jo vocational training. Jo vocational training pok obedo go machiegni. Mae mochuna mondo mi abi awuo e duondgi. Though county governments, vocational are county governments, but nitie gima inyalo tim chiwo mar ng'uono ma ng'ato nyalo timo. Mamago timore kata nderni yudo ka ndara moro ma MC monego losi, mbunge dhi loso. Koro mano wadwaro ni mondo mi, especially sa penj, adwaro ni jotendwa gi odonje mondo okony the vocational training centers. The facilities, kake Dr. Raymond Omolo gini, jogo man kod mwandu, gi Nyasaye omiyo gi mwandu, wato Nyasaye omiyo wawach kod tije lwedo. The facilities, onge. Most of our vocational training centers, I need the teko mar sirikal. Wacha ni odiochieng' ma kawuono mare wakelo ne gik machalo kama. Things like one in Akado, Masogo, Waware, wan gi iluongo ni daycare mar mine. Ne giloso chenro mag ka ng'ato onyuol dala to gombo biro somo to en gi nyathi matin. Wadwa Steve ya somo ni nono sani ya. Nyathini mikelo sa 2 to wan gi ng'ama rito nyathi, tidhi e somo, koywak tioro ni wach, tidhodhe, tidok, idhodhe. Koro mago wadwa no bed improved. Nyalo tim gi vocationals gite mondo mi oyud jok man gi lony to nyithindo mako gi obi mondo som. Nyaka jogo mosenyombo nyalo dhi adhi e school. Jogo mosenyombo am the example. Wadwa Steve. Na koni gi koni nikech an onyuola dala dhier. Dala waonge ng'ama ong'eyo. Ane makoro ji ng'eya, and I thank God for that. Baba ongogo ne manya e nying ji. Ane makoro ing'eya, and I thank the leadership of Kisumu County Motelne kod Professor Peter Nyang'o, the CS, and probably the Chief Officer Bovins Ochieng, and my able manager Mr. Martin. Gise mako lweta mundu gichunga malo mundu kora wuoge face mara ng'oa mar Kisumu County. Koro go back to my point. Na wacha ni an ng'ama ong'eya onge. Anadongo dala waka bonyo to anaja nam. Ayua nam donga. Anja nam mang'eyo nam mang'e gimora mora. To nam nitie duration, nitie ndalo ma nam rech ng'enye, jo ala koro onge. Nitie ndalo ma rech tin, gogo koro top. Na wacha ni no, this is not the right way to go. I went to school, I discussed with Martin. Mano poka donja koni an ng'ama gi family. Martin is the manager of Akado. An gi family be anyalo duogo masom. Okona ne nyalore. Akone ni to penya ni to jogo dhi chiemo nang'o. Akoni an gi moka moro mathin. An gi moka moro mathin. I'm running a business here in Kisumu. Nyalo konya koni duogi kaw gimoro ikete wi mondo kik jo siasa nyalo chahi. Mae mano chuna mondo mi adog. Mane momiyo kawuna bedo ka wacho ni kata ng'ama joma nigi family somo ok room warwakogi. Kendo warwakogi May Intake all the vocational training centers. Kamora mora michiegni go. En manisa ni kigoche one of our school pio pongo. Mano chandruok mawano. But joma nigi family dhoto yao. Mundu wasomo imak gimoro. Owadwa Steve kimako gimoro e lweti. Jasiasa kore chayo. Nikech in gi gimi biro timo mitho midhigelo. Jogi odich kodwa sani tok nomination ma iga manyien. Gibolowa toko ombulu. Oh, they will not see you. Ka ok isomo gedo onge kuma ibiro monde. Jayuth ibiro tigo kanye. Kam 2027 dwe mar 9. Jayuth biro dhigo koko nenga. Dong biro yudo ka offices iloso. To kisomo sani nyaka iga manyien. Ka en odonjo office koro iting'o boke. Noron ine governor. Ojienda ine governor. Will ine governor. Ng'ane ine governor. Ndika ura affordable. Will be good. Kata to koro kubigo kokelwe. Ok bi lost ground. Ibiro chamo gimane somo. Koro family ipidho gi ng'amo otiyo matek. Beka dhako kwei, beka dhako kreki. Thank you. King'iyo gi kechapa ni sigandi chalo gi mag oganda mathoth. King'iyo ndalo mane ne nam. Gi sama bende koro isedonje school ma bende pok itiko ni. Ino ka ngima ne dhi nade. Wadwa Steve aneno ler. Kecha ng'ato mong'e wach Nyasaye kendo aluoro Nyasaye. Aneno ler and anyalo wacho ni koro future nice bright.
Though hika nyalo bedo mang'eny nikech nyithindo man kacha ka kuongo ne gite. I'm proud to say that. To aneno ler nikech I wasted a lot of time ka setieko weche ga mag school ka ywa nam wamadho kong'o watimo ng'ana madho nyaka nyasore mielo thum kude minyalo miele thum atimo gigo te to ma ndiko nyaka lweta kare maka onge ohala nam en gima dhi gi ji en migalo kar onge ohala kat sani koro an gi future nikech nasetieko level 3 study mara kiny ma en kiny achako level 4 come 2027 dwe mar 9 adhi matiek gi miluongo ni level 6 ma en diploma in building and construction. Owadwa Steve koro nyaka ndika nikech ine manye itera sikul. Yes, kune makora cheko mondo mi koro bi ondika kendo agoyo okachanam kendo wuonega pod luona joma moko pod luona but okachanam but there is a change makata Ibrahim ong'isi ni dar iloki kata banks bathurwage kidhi Abasa iyudo ko lok rangene kidhi kanyi iyudo ko iloko gik moko kata un loko office ne un Milimani uduogo ka kora loko dhi maber sani anyalo dhi e field fundi nyalo contractor nyalo maya omiya 1000 kata 800 okono mere ngini pok tieko tegro to 800 adhi achamo gi wuoda miluongo ni Brighton. Yes, kora ajiwo joma nigi nyithindo ajiwo ji this is the right place. Politics is not the right place, but this is tij lwedo kata ok ni gike class 12 kata ok gike class 8 kata gik mana class 5 to wanya inacha wan gi jopuonje man nacha mi bed dhano mi bed fundi mi bed ng'ama nyalo pidho joge ok ibi nyono ka jasiasa. Let's say ni kore mako contract nikech angini county government dhi miwa contract. Steve mako contract for 4 million. Alungo all the comrades from vocational training gibedo kanyo koro am the supervisor. Adhi ya siasa 1,300 kata 200 mano to dhi konya gang'o koro mae sa monego wapargo ni after yiero ni ji dhi ringo oko mang'eny. Youth, let them come back. Joma gedo gedi, joma twepi, joma tedo tedi mondo wageru county ma Kisumu manyang'o se sandrego maber ni kik wawang'e kik wakethe. Yes, erokamano Gongo, erokamano maduong' ahinya an kabende gi erokamano maduong' ahinya ma Kurom Gajwang'. Wapenji ni to koro migao mabende koro ichako mar association mag student mabende koro dwaro ni oriwru godo ne uchake karang'o to udhi kanye? Yes, Kisumu County Vocational Student Association nochak higa mar 2024 to later registered ombe momiyo kawuono biro ka later registered akwani wich kesongo no later registered under Cooperative and Society Rules 1968 Rule 4 under Section 10 of the Society Act in Nairobi. Adhi kuno aidho isi koch to wifi ni kanyo ok ausi yo isi koch matieko ndalo mitieko ma register mo wadugo gang'owa gi certificate ka nose konyo gi county kendo county nomiyowa go ahead mondo watimre nade mondo watim. Koro wan gi certificate ne wachake pod wan piny ema wabiro ka mondo joma nyalo mako lwetwa omak lwetwa wachung' malo. Yes, kuma wadhiye owadwa Steve wan gi lek manyaka timre nikech girwa ni wan gi Nyasaye. Girwa ni wan gi Nyasaye. Owadwa Steve document mane nating'o kani nitie proposed budget. Wadwaro ineno Maseno University ogero Kisumu Hotel. Ineno ka joka Maseno University to gitimo attachment kacha. Come 2 years coming 3 years ok wadwar mondo jowa biro chandro seche moko ga attachment. Wadwaro mondo wabed kod otendwa. 1, wabiro gi private limited company maduong' madwa ting'o bulky of good products. Wadwa mondo wang'iew machines mag gedo. Koro Steve kidwa gedo kata kidwa yaro girini koro kok idwa miya tich te aya gino kuoma. Sami aya gino kuoma wadhi bedo gi the directors go dhi run gino. Sami aya gino kuoma pesa mwakelo matin wan bende wadhi konyore go to we are going to give back to the society. One society wa and vocational mano lek ma wan godo mbele ka gima wadhi timo and king'iyo our objectives objective number 9 to create initiative and partnership that can create empowerment to organize members
we are going to make a mega empowerment. Okacha mosetim to seche moko inyalo tim moko nyalo bedo maonge lony, but empowerment mitimo ne ng'ama nigi lony. Abiro kawo Ebi from Kiancha, osomo weche mag saloon, wayaw ne saloon, wen wasendike, joka kucho donjo ka, jomisuko, pesa no donjo no account, wagolo matin wakonyore go nikech nyaka ikonyri, then wadogo kocha. Wabedo gi shop maduong' mar the building materials. Skunde wagi gitimo penj after 3 months. Wadwaro mondo ka giyie nikech one products gi gibiro miyo wa tender. Koro wa supply gi simiti samedwa tim penj. Wabiro supply gi sitima samedwa tim penj. To koro wan wase gik mana kama koro ndiko nwa check. To wadok chien, wamako nyithindo 10 to somo mondo wadin bur mar unemployment. Unemployment ni en luxury ma joma ok dwa dhi tiyo tije mag lwedo, joma dwa no cham nono madhi go koko. Koro mani lek ma wan go, wadwa ng'iewo the building materials. The first priority mo dhi chako go en building materials. Wachako gi weche mag catering, mago man for agenda mo dhi chako go kapok wadonjo departments mamoko, weche mag plumbing nikech gine mag the engineering courses gi wadhi chako go. Kendo abiro luongi kibiro tem launching mar shop wano. Koro wandiko nyako moro kanyo manyotimo IT, wayawo kar IT maduong', ogonwa gik moko, wakwayo joka thuolo to gimiyowa student ID card. Waloso ne sikul with a cheaper price. Wandiko ng'ani, sikul cha be ting'wa malo to wadok chien to wating'o joka malo. Mano lek ma wan go, kendo wadhi bedo gi empowerment maduong', winjo ni maduong' mapok one. And the Kisumu concrete ok lower gango, Maseno lower gango, we are skilled. Ma elek ma wan go mondo watingo ganda ni malo. That sector kende dhi ndiko ji mang'eny, gichamo pesa gi moro matin to wadok chien to watiyo tijewa to wadhi mbele. Wan ok wan mondo wapogre pesa kata watim ang'o. Mae momiyo wawuok oko. Mano future of Kisumu County Vocational Student Association. Structure mar association maru ni chalo nade? Structure marwa chalo kama. Yes. One code chairman man mawuoyoni. Iluongo ne Victor Odhiambo Ongogo. Mano an koro a represent kamoro ni Kisumu East Academy Vocational Training Center. Wan gi jalupwa ne wuok Muhoroni. To kata kamano noyudo tich oko, onge kodwa ka. Koro kamwa wuoyo ni waketo Catherine, iluongo ni Catherine Anyango. Victor timo building, Catherine timo weche mag dosruok oa Kiancha in Kisumu East. En koro wakete kata temporary nikech office no pod ni nono, wadhi go bura kati to 22 mondo warwak ng'at office no. Wan gi Christine Ondiek, nyako maratego kabezo, owadwa maniluongo ni General Secretary Nyakach sub county. En koro Nyakach kanyo makonwa te. En iluongo ni Christine Nyakach, Kandaria Vocational Training Center. Wan gi nyako miluongo ni Ebi Kageha. Ebi Kageha is in our structure, is a committee from Kisumu West. Koro weche ma Kisumu West ka, koro leaders ma Kisumu liars kode, to ka wabedo gi meeting mar AGM to ene mukelo joka, ene mukelo ywak joka nikech juto logistic kone gi kone. Mano wan gi Rose Ajoma, nyako mowar, owadwa girwa ni jowar. Rose Ajoma amariwa in Seme, mano jakeno. Steve pesa ok lal kata matin, and she is a very strict lady. Makidwa timo kitopene chair, I want a written note, is from Seme. Koro mano Seme in Mariwa Vocational Training Center. Wan gi wipwa iluongo ni Edward Okelo, mano Arotari. Enemo whip ji. Ka ji bedo koni, toko ni chair ji dhi kama, ane mang'ise ni tim kama. Whip jogo ni ji dhi ka tito tarik 22, wadhi bedo gi bura kanyo mar ng'ongo moting'o ji 52. One called Sharon Ogola, nyako matin, and currently let me be proud of Sharon Ogola. Sharon Ogola koro sani donjo kaka achiel kuom jogo makonyo jopuonj teach in Withur Vocational Training Center in Withur. Then one gi ng'ato ni publicity director,
ng'ama ne neno ka ndiko gik e mbui ka owinjo weche mag IT to but osomo electrical iluongo ni Brighton Adeka. Then wan gi Immaculate from Muhoroni Koro the 8 sub county onge kama waweyo oko, wadhi as a team. Though nitie challenges moko mag indo mana kaka nakoni kane wachako cha jomoko neno kaka jasiasa to mago to nitie kamoro amora. Mano e kaka girwano bedo to executive koro en the chairman, the vice chairman, general secretary, organizing secretary, treasurer, people living with a disability. Mano kwa weyo chien. Publicity director and one person from each sub county. Mano e kaka structure wachalo. What was Steve? Constitution maru wacho nang'o in terms of yiero ofisu no uloko bang' thuolo maromo nade? Office one, it is good. Anang'ena wuotho gi practical things. Membership, okay. Yes. All the office bearers shall be in office for a period of 2 years and can be re-elected. And any member is eligible to be elected so long as he or she is a member of the union. We don't have the blockage. Nikechenena gimwaketo mundu wang'ere gimwaketo mundu watingre malo onge anyuonde ng'ato kanyo. Kuro ng'ata warom. 2 years. 2 years. Masani ungi members adi. Yes, as we say, mana kaka nakoni kichako gimoro to weche tek. Kendo wuoth ichako kod ng'ata achiel koko dhi mbele. Ne wachako matek. To ne wa register nyithindo 1,838. And that is not our number. And now kane ji oneno gigi kako ringa social media, kak ji no chako winjo kwa engage, no ne watem empowerment, wating'e jawamoko malo, ng'ato tiko tich, ng'ato tiko somo, kako dhi suko koro onge, wang'iew ne gimoro mondo sukugo, koro people are coming. Nikech Rotary kende register nyithindo 3,000 e higa. Enotime higa, other schools kitotime quarterly. Yes. Nikech youth, the environment, the infrastructure of Kisumu Rotary, you are human and yet and the one vocational training center in Kisumu Central. And we want to thank Swada Osebedo kutiyo matek in terms of mobilization in Kisumu Central. Koro as per now, 1G 1,838 and some are coming. Kech koro gineno kagini is a movement madhi yao wang' ji mbeleka. Erokamano maduong' ahinya ne jal mabende koro samoro en nyathi kata japuonjre in one of the vocational training centers gi to digo mondo mi join union maruni otimo nade? Yes, ka idwa join union nikech gimoro nyaka what gimiluongo ni commitment mondo mi iond gimoro nikech papers mating'e lweta gi magi ng'iewo kalam ing'iewo to nikech ne wan jogo masomo maonge nyalo ordinary member ok marach ng'ana mana ma ok en ng'ato jatelo association pare ni waketo mana 50 shillings mano ng'ama dwa join. Council membership to gin jogo machalo nade. Council membership kowa dhi school mamano no nega wuo chien ka wan gi kwa dhi school to wan gi gimiluongo ni council motele gi president ma jogo be mano gola jo akado no kongo yera president kokiyieriku. Koro council membership mar school en o register gi siling 100. President mar Marewa Kochogo kata Withur en o register gi siling 100 nikech en koro lembe no bet duong'. The executive from council tikeli executive mokoro run the Kisumu County en o register gi siling 200 mondo wabed kod membership card mondo ibed identify mondo mi ka ipogo to in bende yude nikech wan gi nyaka weche mag welfare gang'o mago mako ji kamoro amora. Ka minwa nindo wanyalo chung' kodi, we have done. Nyicha Wito Nyamera, they stood with me and they contributed around 18,900 and that was my sister. Later I was in Lego. The brother of my deputy chairman died. We went there. Ne watimo contribution. Koro mago be gik masani kelo ganda kama achiel kata mana kanisa
ka in gi chandruok to jok moko kobiro ok gitimre nade. Kanisa ni ne midongo kendi. Yes. Erokamano wan ka gi alongo ni Lentis Magocheng wacho ni to kendo doke politics kendo jowadu ne wadhi mana maber gi courses and empowerment classes. Erokamano maduong' ahinya wan ka di kapok watieko ng'eni kaponi wan kadi kaachiel kod wach moro amora mogik. Ponono ndwa go sim kacha wan gi namba sim mar 0743 kata 0743673523 man namba mabende nyalo gonwa godo sim kanyo kuom Gajwang' kapok watieko to erokamano mana kuom kete e chuny Onagi TV nyakuom Gajwang'. Penjo na mogik en ni to giruni bende samoro ji nyalo wacho ni josiasa moko nie toku kata bende samoro lengo godo kao piny. Yes, owadwa Steve, kaka na awuoyo mokwongo. Chal ka gima bende imbi dwaro gimoro kama wadhi mbele ka 2027. Yes, pok to jopiny owuoyo ke jopiny mabiro wuoyo. And these our things are awinjo ka jawinjo moro wacho ni chako donjo siasa. Dong kiwinjo gini is a student's leadership. The president of Akado, the president of Kiancha, the president enena gima iwinjo show ni gini mondo mi oyieri kata school kawuono ECD yiero to nyaka joka goni ombulu. Koro is a bit gima chalo politics. Mano one. Aduoko penjo ma jawinjo no kelo. Jasiasa maning'ewa wasebedo kwa struggle kendwa. To wabiro ka ok ne josiasa, to wabiro ka ne jotelo te. Mano yier kendo man gi ambition mar telo mondo mak badwa. Mwandu kod jip nitiere kono. Kech kata buildings makage dong josiasa mokelo. Koro josiasa man ng'ewa kod sani to onge. Anyalo wacho ni mokwongo. The current MP of Kisumu County of Central, Mr. Joshua Dongoron, oseluongo wa mopenjo wa ni to giruni ena. Kama. Wacho ni onge wach ng'ata. That is a very good move. Koro wan wadwaro mana support. Uchula nyithindo level vocational. Kaka gichul pes penjonge. To gionge space. Kama ginyalo wuoye. One, waserado go fees mar Professor Tom Ojienda with the manager. Wawacho mana issues wa aila mana wacho negi. Wasemanya mondo warad ga Duma, wasemanya mondo warad ga Ibuyu, wasemanya mondo warad ga Ruth Odinga. Mabose play a part which mag vocational training center anyalo gonero kamano. Usebedo komiwa basari so far in Kisumu is maweche mag basari kan bedo nega wache gimoro. Koro onge jatelo mwane boye but wasik mondo mak badwa mondo jowa osom. Mano egimanyal tanyalo goiro kamano mana kaka na kono office of the women rep osechung kod the vocational gisebedo kage miwa basari. The county government osechung kodwa nikech what one product what okwanyi gichung kodwa gin gisebero gigigi kamano. But mbele ka to okanyal wacho sani jathum moro no wera no ka jathum I'm just anana jalemo kod jatij lwedo yan tija mar lwedo ne mahero. Jathum moro wero thuro kani kaka Nyasaye pango opogore gi dhano. Yes. But gimi wacho kwache nundo une serikal. Gima wacho mama no to kanyal luoro mar wacho. Kose ute kaka association. We are nitiere ji nyalo bedo gi pogruok tabi aluga gi as a leader. Mondo gisir serikal. Mondo gisir serikal nikech wadwaro ni serikal opudhi jogo man kacha mondo ter Canada. Linda wananchi ok nyal tero ng'ato kamoro kata Canada. Ok awacho marach. But mar linda wananchi cha much is projection mar 2032. To what about now? Santo wada chamango. Sani. Much 2032 Sani. Nikech Ruto is going to be the president. The second term. He's going to win. He has power. He has everything. He's going to win. Ana supporte. Mana dear. Mana dear ni he has everything. Mano gima anyalo wacho to wadwan wanind piny mondo wayud konyruok. Though vocational to nitie under county to offices go giyie mondo gimak badwa. Ayuago nyathi moro manyako kata sani an gi nyithindo 3 in Akado ok anyal luongo nyingegi ka ok giyiena. Owadwa Steve oseleone 12,000 monego gichul mar piny nyaka sani 3 years ayudo gi kanyo nyaka sani petego matimi no wada president pes penje motama
Fee to county government konyowa. Pes penj ni materials mitimo go mane momiyo skundwa moko mathindo kaka Withur ok nyadhi some driving nikech onge the equipments. Mae momiyo koro nyaka wasir sirikal matek kendo nyaka sirikal winjwa and the blockage ma jok moko seche moko keto the college and university ni jo vocational ok nyal donjo. Let you know ni wadhi donjo mondo wane the light of the day. Erokamano maduong' ahinya Ogongo ka watieko wawuoyo maber kabisa. Ng'eni wabro chako wabed kendo gi thuolo moro maber mondo mi wachak wane tendi. Yes. Ni to tendi to wacho nade nyakoram Gajwang'. Apani en gino mabende uchako maber kabisa. Iwacho ni riwruok e teko. Ne jara machuna gi TV ka thuolo makende magoni erokamano maduong' ahinya kuom kete mane chuna gi TV chakre ne wachak twak nyaka gi sani. Erokamano bende ne ote mabende oro nwa studio kandi wagero kamano maduong' ahinya kaachiel kod japicha mara ma studio kandi iluongo ni Felix Omondi to kod Medusa mar chenro ni iluongo ni Nelson Mandela Okore mano wuod Ofunyo Jerusalem. Kapok otieko adhi miyo kata kendo jakom mondo mi wakacha wach ni mogik watieko chenro. Mogik en ni we ok nyal wil mondo agone students mag Akado Vocational Training Center. Kana donjo to nadhi irgi mondo gimiya ombulu abed president gi nanyiso gi ni gimiya nying mondo agam go gik moko nikech abere networking mano gweth ma Nyasaye omiya nyaka appreciate them. Ok akaw gone gi ombulu and I'm the first president mano yombo go ombulu mang'eny and I'm the first president ma oketo the teachers and the staff on toes ma lokruok obedo in Akado. Mamano watero e skunde nyaka gone giro kamano. Nyaka gone manager Mr. Martin Owino. En emane osebedo na kosira. An kana di skuna de na de temo neta. To no keta masomo the new syllabus. Mi lugni CBET. Majoka lugni CBC cha. Owado eno yot. En 50-50. 50 temo ka, 50 temo oko. Kod jo puonje te. And my teacher Mr. Robert. Wiya ok nyal wil mondo mi agone gi erokamano katieko ni gimako bada nyithi Akado nogo nombulu aneno oko kaka president moyiera kaka chairman ogino kanyal kawo kayem nono Nyasaye ma jagwedh gi mondo gwedhi the county government of Kisumu wuoth to ne tek kendo managers moko ne neno ka gima it was politics agone gi erokamano managers mane wachako go kendo managers mosedonjo agone gi erokamano wiya ok nyal wil kod the county government of Kisumu sagonero kamano owadwa Bovins Ochieng Pascalia gise chung koda kendo gimiya very good response. We ok nyal wil mar goero kamano the Standard Bank gise chung kod vocational kaka Akado gikelo kar ICT manyangafu kidhi katito kamano. We ok nyal wil mar gone the Shofco the Canadians the SOS gise chung kodwa ma gikonyo nyithindo moko Christian AIDS a lot of partners mose biro kacha mose konyowa wiyok nyal kendo wiyok nyal wil gi Swaga okata na lowe kata na Swaga owacho wach manya wacho ka Swaga owacho ni kata udonjo Kisumu Central kamano tadhi locate 600,000 mondo pay for fee mag nyithindo fee no very critical ma jatelo moro ma winja o chip in any school moro mochigri go ochunyo nyithindo nini weche mag exam. Wiya ok nyal wi mondo agone gi erokamano kendo wiya ok nyal wi mondo agonu erokamano kako nagi TV mar hosta kawuono Anana Victor mowuok nam Kabonyo ma kawuono mondo me piny ngima onena kendo onen lek ma wan go mar joma tindo asiro tije mag lwedo. That is the way to go. There is no shortcut in this life. Shortcut en bonde. Shortcut en gima ne timo aerocha en igoyi gi fimbo tinegi. Long cut en dok tije lwedo kanok timo form 4 kanok timo class 8 mondo wageru penyo wayud gimoro wakete mega mad Nyasaye gwedhi aduogo iri ka Steve ka wasego arambe maduong' empowerment mondo mi ang'isi step wasegoyo to tarik 21 adhi bedo kod bura Katito Vocational Training Center mare otingo ji 50 to wakawo ji ariyo pa sub county pa school because of logistic tech. Nyasaye gwedhu mang'eny. Watieko ni comrades power. Erokamano watika wawacho na ucha erono mabende adwa mana piny mana matin tu pod nego joka kwa sukuru we gichakoro chung
nikech koro ahero kwe sani emane momiyo nyaka adhaw ni ji odonje tije mag lwedo Steve Kedhi misomo kata sitima motwe itweri gicha kidonjo malo kilor piny to kidhi beto ng'ato bokigo ng'ato gi chuma gicho chung kendo wadhi bedo nyaka ero kanyo wadwa timo mobilization mondo ji odhi sikul wan gi nakado ng'ato kik wana usa kada ahinya wan kod nembni kod wan gi gik moko te mwanyalo oro nigi form May intake machakore kiny all this our school rotary matime January ka January because of population tarwako ng'ata and our contact ang'ina biro weyo ka wanyalo ruaki kamoro amoro bed mare ombed kanyo mondo isom tij lwedo chieng' moro ikony godo odi Nyasaye ogwedhu Fi ng'eny kose tin? Fi dong' ang'isi ni county government Nyasaye opar county. Okay. Nyasaye Fi opar. okuchul. Fi Idonja registration ticha kanyaga somo. wachulo registration kisechulo. Bwana Wambogwa, Martin, Gladys, mago our best, mago managers wa. In kuri soma. Koro gima pek en pes penje miwuona gi jotendi gi ochula nyithindo mo nyithindo tim pes penjo bedo go bok. Donde kibos. Erokamano Nyakwar Mgajwang' winjo kaka Victor wacho kacha ni ginto sirikal osebedo ka konyogi kendo 10 county ma Kisumu osebedo ka mako badgi yuno makare nyithindo dhi skul kacha mana registration kato bende koro fee tichulo ne chula pani man gi maber Nyakwar Mgajwang' mondo mi wakaw thuolo machalo koda kamandie mondo mi watere jogo ma dwaro nyithindo ma bende dwaro dhi e skul ok mana nyithindo kende kata ibende Nyakwar Mgajwang' ma samoro lek mari ne dwaro mondo mi isom gimoro to samoro fee chando samoro isechako kata familia Victor nyisa kacha ni en bende sa pod nitiere nyalo dhi kacha tisom nikech higni ariyo ok ng'eny tiseyudo gino mabende samoro nyalo dwaro mondo miyo koro imbi ket pachi jal mabende koro samoro timo tich moro tionge kod oboke manyalo konyi oboke ichiwo kacha kado oboke ichiwo kacha Rotary kuonde mang'eny Nyakwar Mgajwang' omiyo kaw thuolo mari makende mondo miyo inene yudo tiegruok Victor wacho ni lwedo is the way. Yes, vocational is the way. There's no shortcut. There's no shortcut. Yes. Kwa kamano Ritu Masani Manatai Chonri and Steve James aka Nyakwar Nyaronyi 1 Nyakwar Mkailo Goat Nyakwar Mgajwang' medluo wa Chuny Onagi TV Facebook page TikTok maro bende Chuny Onagi TV YouTube page subscribe channel mar Chuny Onagi TV katambe luwe Facebook page mara Steve James kwa kamano Ritu Masani ro kamano medunga yanya jakom kumchopo kandie omor kabisa kendo twak odhi yono makare Ritu Masani. Thank you very much. Ready? One man come ready. Chief Ilue. Oh. Oh. Chief wacho nang'o? Chief ang'olo Kiyene ni bwana, igipenyo. Ni nyaka from Australia. Ni bono no kanye. Ni chenisa ni kuma kutonjia. Ndio ore mabuyo kwa. Okay na jo piny bwana. TikTok Onagi TV, YouTube subscribe the channel para Onagi TV kwa chako channel ni hiyo machano kwa kamani.
chope chuny na TV de chik makawuono wasekombo first talo kama kendo ne the first station mwango miyowa thuolo mondo wanyis gigo matimore e vocational kata kuonde mitie tije mag lwedo. An iluonga ni Victor Nyabugogo, onyuola e Nyando sub county e Kagonyo Kanyagwalgwa. Ajapuonjre mar Akado Vocational Training Center. Akado nwang'ore e Kisumu East, Nairobi Road, machiegni kod chiro manyien mar Molem kanyo. An japuonjre matimo tije mag gedo. To odiochieng' ma kawuono arwako kondo mar chairman mar Kisumu County Vocational Students Association. Ma temo kela ka odiochieng' ma kawuono. Erokamano. Yes, I'm the chair. Mar 28 Vocational Training Center, 28. Yes, Vocational Training Center in Kisumu County. Ma Nyando, one in the morning, I watch it. Yes, Nyando. Collaboration that the county government had. On the foot what are they? What are they? Hey. I talk of hey. This. What are they? None of them. This is introduced are very few and are very focused and purposeful and very inviting and very helpful. Very become the MP for summer. You download it. How are you doing? You download it. And you go to clips matino. When you're on a movie, when you was up, what a man can alone clips when you share. Yes. Was up. Ron mose bedo ka bet e chung kodwa. To Kenya wacho direct. To county kane to gin go wegi. Hugo yo no vi cosa. Obolo. Obolo te coloro. Obolo ka lo maneja bana. Ne monitor ko de chi. No lo ka. Ro ne ga bana. Thank you very much kwa ngodo nje kwa nyama. Kwa kile kaka leo afadhali kulima makoe. Mage. Mami ya connected. Atini dala TV. Tena dala TV.
Huko nini upande ka kiani kitu kinango. Ukiwa upande. Na kiani nele tuna. Upande budono gelo. Upande bachi kuroma anje ni kiaya. Tunga go de chai. Huyu kama Wako picha kulika. pange na wewe. Rumor ahora sí, ¿no? Para doña Caterina. Mara ni pato vijana. Itakuwa na nani vile.